Nyasaye okinyi machielo mochako timo mondo achak abed e studio mar Lolwe ka. Ka wanenre kodi in janeno mar Lolwe TV kuom thuolo maber ma Nyasaye otimo mondo wachak warom e mwaka manyien ni. Ang'eyo ni isechako mwaka kendo koro in kod weche mag mwaka mipango. An be Nyasaye ochako chiwona thuolo mondo achak ayudre e studio ka kabet piny mondo awuo kodi kendo wapuonjre kuom wach Nyasaye mondiki e Muma, bang'e walam kodi Nyasaye. Ang'e ni seche moko mwaka mokalo nyibedo kod challenges, weche moko nyogoyi matek kata nyikale weche moko moko mi chunyi kwe. To kinyni Nyasaye ochako miya thuolo mondo achak awuo kodi ni mwaka mwachako manyien ni en mwaka mari mar hono kendo midhi nene gik madongo ma Nyasaye timo. Mano emomiyo akwayo ni bed ane piny e komi odi kanyo gokinyi sani mondo imiya iti kod wang'i king'iya tiwinjo wach mawuoyo sani nikech bang'e wabiro lemo wabiro lamo kodi Nyasaye moketa e studio ka. Seche moko kata ituo kata in go pek mane kata ionge kwe dier odi kanyo, wach ma Nyasaye oketogo e studio kae moting'o teko manyalo miyi kwe kendo nyalo changi. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego Murmalanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Olympic, piny, piny Kibera, kendo kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Mano emomiyo kata gokinyi ma kawuono ka Nyasaye omiya thuolo mondo abed e studio ni, to anyalo wacho ni in bende Nyasaye otimo ng'wono mondo iwinj wach manyalo goli e chandruok. Bed piny mondo asom kuom wach wawinjore ka in go muma Kaw mumbi mondo iel koda e muma mar Ngeche. El muma mar Ngeche 14. Kwan matindo 12. Kanyo ema adwa ni mondo wasomie kodi tas wawuoye kodi e wach Nyasaye mondiki. Muma wacho kama. Nitie yo moro ma dhano oparo ni en yo makare, to bang'e otere e yor tho. Kama tinno ema somo gokinyi sani mondo awuoye kodi in janeno mara. Nikech Nyasaye moketa e studio kan kodi go wach modwa ni mondo owuoye kodi ka mwaka chako. Emomiyo in be bed piny kendo iteg iti mondo wawinjre. Adwa wuoyo e yo ma ng'ato nyalo yiero to giko ma yudo go kode e tho. Kata dala moro nyalo yiero yo moro ma giko mar, dal, mar yorno giko dalano tieko dalano chuth. Wan gi miere ma noyiero yor ajuoke ma jaduong' mon dala nokete ni iluonge ni jaduong' mariek. Kendo ne en gi timbe moko motimo e dalane kanyo koparo ni koro eka oloso dala. Nikech noluwo yo mok owinjore kokawo ajuoke moketo ka nyasach dalane. Wan gi jodongo ma mieregi ne gigero mopogore. Moko nokato mise gi yien mag piny, moko nopidho nawi e mier ka giwacho ni mano e security mar dalano. Yorno, yo mane giluwono koro olokre sani chamo dala tieko. Nikech wan gi dala ma kinde machien ne en dala migeno ahinya, manomewo ma mwandu ne nie iye, nyithindo be ne beyo e iye. To tinende wach moro osieko machamo mana ji e dala. En dala machamo joma odak e iye. En dala ma king'iyo to chalo gari mane oting'o ji kogo e town kochomo go reserve to aso odhi ogore piny modong' e bath barabara kanyo ka en gima okere. Joma kalo um ka nene kendo penjo ni ei to ma gima lich manade. Wan gi miere bilago mochamo joma ni igi ma koro chamo kama tike joma odak e iyegi. Kiluwo gima chamo ji e dala to ibo yudo ni yor mane oluwgo dala ne en yo mok oriere. Moko noluwo yor ajuoke ka nokawo nawi moko ne joneg ji. Kane giparo ni ka ginego jomoko koro eka dala ginyalo chung'. Yorno sani okelo chandruok. Koro Solomon wacho nitie yo moro ma dhano nyalo paro ni en yo makare, to giko mar yorno en tho. Okinyi ma kawuono seche moko yo mawuoyeni owadwa nitie yo miseluwo mosemiyi asara. Kendo dichwo kata kibet piny sani gokinyi kinena kibet e kom kanyo, ing'eyo yo miseluwo. Kata ka en mana yor chode to ing'eyo asara ma chode osemiyi. Seche moko chode no osego kodi koro imuonyo yadh okimi kapod itin. Mikia ni hiki dhi gik nang'o. Nikech yo manye iluwo mar raha mar chode gogo kodi okimwi. Muma wacho nitie yo minyalo paro ni yo maka to gikone en mar oteri mana e tho. Omiyo kata okinyi sama wuoyoni seche moko ituo dendi lit, ionge mor. To gima okelo tuo e ngimani en yo mane iluwo. Tibende ing'e maber ni yorno ema orwaki e chandruok. To kawuono nitie yo ma Muma wuoyo kuome Johana Injili 14, Yesu wacho ni en e yo, en e adier kendo en e ngima. Ng'ama owalo yo makare mar Yesu Kristo jalno owalo ngima. To jal mowalo yor piny, yor jachien, yor richo, jalno owalo tho. Emomiyo kata ka jachien-no oketi iyor bayo, ijabayo ma jaraha ma ji ong'eyo, ng'e ni giko mar yo miluwono en tho mar wich kuot ka piny nyieri. Wan gi udi mang'eny ma sani ne wachako mwaka ka udigo nokethore. Ma dhako nowe dichwo ka dichwo nowe chiege nikech yo mane dichwo ni luwo. Nikech wan gi chwo ma jachien oketo kuomgi chuny bayo oko gi chode, ochodo ka guok ma wiye ok par nyithinde gi chiege. Kendo en chode mar ura modhi kod dichwo ahinya. Chodeno nyalo dhi ot moro miyudo ka nyaka dichwo maduong' ma wiye ler timo tim ma dhano ok onego tim. Miyudo ka ng'ato timo kata nyathine ma nyako loko dhako terorego nikech chuny nomake. Yo moluwono en yo madhi ketho kare chuth matiek dalane. To kinyi ma kawuono nitie yo minyalo tan mondo idogi yor Yesu ka Nyasaye. Yor Yesu inyalo duoge ma kata ni iseluwo yo mane iluwono moteri mabor ahinya. Ma gik misetimo gin gik madongo ma kibet piny tium. Jachien nyalo miyo itim gik magalagala, gik ma dhano ok onego tim. To Yesu wuod Nyasaye nobiro kod rembe mondo ng'ama oyie kuom owene kuom maricho te ma dhano osetimo. Nitie yo ma dhano nyalo paro ni en yo makare to giko mar yorno en tho. Mama donge ineno ka tho nego jodalau tieko nikech yo ma jodalau nomako. Wan gi dala ma wagogni ma dala nowalo ni gin gin joraha. Kendo gineno ni gin jochia kabisa ma ng'ato ka ng'ato monyuola giluonge ni gin nyibeyo. Adier to gibeyo adier ma kata kineno nango rome kendo jaber. Mak mana ni yo moluwo to en yor lal. Omiyo mine mang'eny iiko agogni tok dala ka onge modhi ka tedo. Nikech yo ma nyiw dalano noluwo en yo mochomo kodgi liel tho mar wich kuot. Okinyi abedo ka ka mwaka ochako mondo anyisi nitie yo monego iluw e mwakani. Manyalo miyo igow kod mwakani kineno duoko gik ma Nyasaye otimo. Kendo nitie Nyasaye ma kimako gokinyi mawuoyeni tiloko chunyi mocha adier yo masebedo kaluwo to osemna mi asara gi chandruok kod tuoche kendo ber masenene onge. Adwa ni aduogie kuom Nyasaye mondo kiyalo wachni mondo abende abedie ng'ama owar. Mondo ikaw Yesu obed ruoth e ngimani. To mwaka mwachako ni nyaka bed mwaka mitime neno kuom gik madongo malich ma Yesu wuod Nyasaye otimo e ngimani. Yor mer od osiepna miyierono. Donge ineno koketi gi dhier ionge gima ber madong' e lweti. Nikech wan gi mamadho makwal nyaka law chiege katero kachanga nikech ura mar mer omake. Oluwo yo mar siko mar ran seche moko king'iyo dala kama onyuolie. Seche moko unu monyuoli bende jakong'o. To nomadho ma kata kanyo otho to weu ma kata girkeni mowenu kaka nyithinde onge. Moko nyomadho kong'o mouso nyaka lope. Ma lowo mane nitie mane onego owen nyithinde nyomadho go kong'o te. Iuso timadho go kendo icham go chiemo. Ma iyudo ka lowo odong' ma kata kama nyithindo ogedie onge. Nikech yo mar raha ma nyo jaduong' owalo. Osiepna in be yorno inyalo luwe migow molo marach molo kaka uru nogowo. To nitie yo makare ma Nyasaye nokelo kuom Yesu wuod Nyasaye ma ng'ato koyie kuome to kata jachien osebayo kodi mosemi idong' musumba ka dhako wi nikech yo mane iwalo opogo kindi gi chiegi. Nikech wan gi dichwo ma jachien otimo ura ma kata ng'ama pod tin tiyudo mana e gweng' notero dhako moro ma chwore otho. Otimo tim ma kata wuon gi monyuole ne pok otimo. Jachiend ura modong' kod ng'ato. Seche moko gino teri kanyo nikech ineno ka mamano chwore nyotho to weye kod mwandu moko e lwete. Koro idhi kanyo mondo icham mwandu mag ng'ama osetho. Yo miluwono osiepna en yo madhi siko kari chuth. Maonge gima ber mibiro neno e ngimani. To kinyi ma kawuono ka Yesu oketa ka mondo awuo kodi, chunyi nyalo lokore miwach adier, yo maluwoni to chomo koda giko mar tho. Kendo gima ber madhi neno e yorni onge. Inya duogo chien kawuono mondo ipar kuom warruok mawuoye, mondo ikaw Yesu Ruodh ngima, yo makare ma ng'ama oluwo chopogo e ngima mosiko ma nyaka chieng'. Kata bed dala miaye ne en dala ma nobaro, ma noluwo yo mobaro mosego ji piny motieko. Yesu pod nyalo kechi matimni ng'wono, machak losi mibed ng'ama kare. Nikech wan gi joma oa e miere moko, miere moko nonegie nyithindo ma kimirwa. Ka ithirogo kimirwa mondo nyithindo monyuol dala kanyo kargi odongi. To sama koro wawuoyeni, gima notimno olokre chamo joma onyuol kanyo. Omiyo nyithindo ma nyonyuol kanyo te onge mariek, wigi odinore te. Kata ka gin wadhi skul to ka giduogo to giduogo mana grade mar ip. Onge masomo makalo penj nikech gima notimo kanyo, yo ma noluw mondo olosgo nyithindogi olokre gima chamo nyithindo. Omiyo wan gi miere monyuole ji mathoth to onge ng'ama igeno e joma ng'eny go. Kirango wuodi maduong' chal gi machogo, piny odong' kodgi gite. Onge nyathini minyalo bet go piny upor go wach. Jachien oketho odi. Kinde mane itimo magi ni inyietho ni jokowadu nikech ineno ni iyudo ajuoga mariek maloso ni dala. Miyo ni ichayo jokowadu seche moko nithiro kowadu mitieko. Jaduong' iwinja maber gokinyi sani. Yo mane iluwono emomiyo inyuolo jokong'o magoyi kalaro kodi lowo kapod ingima. Kech gima ne itimo emoduogoni sani. To nitie thuolo ni Yesu pod nyalo kechi. Kibende fwenyo richo mane itimo gi yo mane iluwo mok ber, mondo ichak iduog ir Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye. Kata bed ni ithiro ka, ka ng'ato, kata in e jal mane ochiko ng'ato gi polo ma polo goyo, to gino to olokre ketho dalani, adier bende ka dalani rumo kuomi. Isiki wuondo mana ji ni gima timo dalani ikia, lakini chunyi ma iye ting'eyo gima ne itimo mokelo chandruok ni dalani. Inyalo fulo wachno ne Nyasaye gokinyi ma kawuono. Nikech Ruoth oikore mar weni kuom richo misetimo. Nikech wan gi jomoko ma onge go huruma, ma chunygi chuny en chuny marach mogik. Moko noma nyaka mond liete moko lowo moma mond liete mwandu. Ma mon mane chwogi otho nodong' ka hangaiki koro piny nikech jodala noma gi gik mane onego konygi. Ma nyithindo mane onyuol mane mama nonyuolo ne uriembo moke. Gichandore e kor piny nyithi kiyego. Un uchamo mwandu mar wuon-gi nikech ne udong' kungima. Seche moko un to ema ne unego kata mana wuon-gi. Yo mane uluwono ng'e ni gikone en tho. Nyithindo nyithind kiye mutemo thirogo gin nyithind Nyasaye nikech Muma wacho ni nyathi kich en mar Nyasaye. To Nyasaye biro ting'ogi malo kineno. Emomiyo kinyi sama yano onego ilokri mondo ipant ang'o mitimo nikech kata in seche moko awuoyo kodi to in ema nitimo gima kama. To bende e piny ipand kata in sani kitho to nyithindi modong'go ji omayo gi gik moko te ma gike ma gilal inyalo winjo nade? Muma wacho ni timnu wadu gima kotimni dibed maberni. Koro wan gi ji manoluwo yore magalagala moko notimo gik maricho kabisa e ngimagi to yorno ochomo kodgi gikone koro githo. Omiyo jomoko ka nindo gotieno leko gik magalagala moko ok nind kata nindo tir. Ke jochiende ma manegi jochiende mane gisando go jigo to olokre chienogi. Wan ng'ama ka nindo tiwinjo kowuoyo kendo odhawo gi jok magoye. Kech wan gi miere moko ma sani ji ok nindie. Dalano kata kokende nyar ng'ato ma jaber to jochiende ma dalano biro chwade modende dheri modong' ka, ka, ka tol. Kech gima dalano chame. Omiyo seche moko dhako wuoyo kodi gokinyi ma kawuono to kibet piny, del ma in go ka en mana itedogo e dala ma koro ibetie ni. Lakini nikech yo ma dala noluwo ne en yo marach, yono chamo joma odak e dala kanyo. In be gini osegore kuomi odhi gi dendi. To kawuono akelo Yesu yor ngima, jal minyalo yie kuome kata jochiendego por kuomi. Omera gigoyi miwinjo ka ngimani rach, chunyi neno ni ngimani tin e bwo piny ka. Nyasachwa nyalo chako chungo yamono. Kichak igo peksen chunyi tiwacho naduogo kuom Yesu yor ngima. Mas tiwalo Yesu kawuono mondo mi okechi. Kata yo mane luwo mar chodeno oserwaki tuoche motami chiedho. Moko tinde ni kod kansa mag kansa no noyudo gi yor terruok. Gino chamo dendi neno kochiegni negi. Inyalo kwayo Yesu ng'wono okinyi ma kawuono mondo oweni mondo ogoli e yor chode mokelo tho madwa negi. Maria ma nyar Magdala nowalo yor chode. Iluonge ni dhako mane malaya ondike e Muma. To yor chode mane oluwo chieng' moro nogikone ni koro yorno chopo kode e tho. Muma wacho ni yawuoyi nomake goye kod kite kidwa nege nikech terruok. Wan gi mon ma sani jochiende gogo kite dendgi otimo adhonde madung'. Adier kata ne jachia mananga noromo dendi ne lando sani in gi adhonde adhonde ma kikalo to ichalo ichalo jachien piny ng'iyi gi kuma bor. Joma ne chiegni kode oyware chien nikech gima timi koro gineno. Chi orumo ber orumo. Urembo mane in-go koro tinde onge. Yo mane luwo chamo dendi ochomo kodi tho. To Yesu pod nyalo changi okinyi ma kawuono kinyalo yie mondo ichak igo bade piny mondo igolie yo marach mane luwo. Muma wacho nitie yo moro ma dhano oparo ni en yo makare to bang'e otere e yor tho. To gibende no ka yo miluwono osenego ji mang'eny. Kijana matin kata in kibet e piny gokinyi ma kawuono, onego iwinja maber gima awacho. Kech wan gi vijande manyoluwo yor ujambazi ma gin nyaka gikwanre gin gin thugs. Moko nyonyiewo bunde wuothogo nego go ji ka gikwelo. Tiseneno jok mutiyogo tijno kama ngimagi ogikie. Moko wang' tael molokre maka. Iketo maka e sanduk kitero dala ni dhi yik maiti. Mowang' morong' odong' ko en maka modolore. Mano gima yo mane oluwo okelone. In be seche moko awuoyo kodi to pod in e timno. Gino ochomi tir kok ilokri mondo ia e yorno. In ema idhi tho tho marach seche moko ibiro baro iyi gi risasi. Mibiro yudo ka nyimbich magi okere e barabara nikech yo mane luwo en yo marach. Yorno seche moko osiepna kata sama wentie osiepni moro ma seche moko nie muchari. Monindo e muchari nikech gima yo manyien olowalo mar kuo ma koro ibe intiere no. Nyomiyo ogoye gi risasi ma higa ni ok ochako kongima. To kinyi ma kawuono ayalo ni Yesu manyalo goli kanyo. Minyalo yie chunyi ma emwach adier yorni to jomoluwe onge motoboa. Onego wara mondo abed ng'ama kare. Mama kata jachien oketi nikech in gi pesa itiyo in gi tich maduong'. Jachien oketi ni in isungri ma in ng'ama nyalo kendi. Omiyo ichayo chwo ma kata ng'ato dwaro kendi to ijaro. Yo mineno miluwono biro kuodo wiyi chieng' moro. Ka koro idhako moti maonge kama doterie. Koro kibiro dwar kama iikie kata japesa. Onego ilokri mondo ikaw Yesu ruodh warruok. Jal manyalo timo maber ni ng'ama oyie. Yore ma ji oseluwo oseketho miere, moko ketho nyaka udi mar ji odakie, mamoko bende okelo nyaka timbe mag muma e ot, kaka luwore kod yo ma dichwo kata dhako walo. To Yesu Wuod Nyasaye okelo yo makare ma ji odagi luwo. Dhano ohero richo, gidagi adiera. To kinyi ma kawuono kaka ka mwaka ochako, onego idog e chunyi tiwach adier mwakani to konego ane gik ma aseneno higni gi te. Mwakani onego bed mwakana manene gik ma Nyasaye timona. Idog e ngimani mondo iyie chunyi ma iye. Kech ang' nalam kodi Nyasaye dakika mogik. Kaketi e lwet Nyasaye mwaka manyien ni mondo mwakano obed e mwaka mari mar gweth. Kech isehangaika mama ibende ing'eyo. Isehangaika ma onge gima iplan matimreni. In ng'ama onge gima inyalo pango matimre kaka idwaro. Kata ichako mana ohala mikawo pesa iketo e ohala pesa maduong' to pesano lal e ohala ma gima owuokie makonyi onge. Kata ni ikawo mana loan to loan no rumo ma gima okonyigo onge michul gowi mok okonyi. Seche moko kata idhi mana e chama koro mwaka ochako sani. Ichako dhi e chama mar mon ni mondo iken kani in kod lengo midwa gimidwa tim higani. To jachien mok dwar ni do ber luwi e chama kanyo ma gikone ka ji pogre pesa to in ibandhi gowi kanyo. Ka gima ber mi ago kuro onge. To mwaka e ochako manyien Nyasaye oketa ka mondo awuo kodi. Mondo ikaw yor warruok mar nengo ma Yesu nokelo. Mondo mwakani Nyasaye ogolni masira mosebedo ka chami. Wan gi dhako ma higa ka higa nyaka oyik ng'ato. Kendo wan gi dhako ma komako ich to giko mare nonyuol go pala ka nyathi mane iye bende otho. Kech jachien odagi nok opir nyathi mangima e tiende. Jachien nogoyi adier momiyo ochaki nying mok mari. Kendo adier ka dala mokendi omiyo ji te ok dwari kendo iwachoni weche maricho mahinyo chunyi. To kawuono wan gi yor ngima, yor warruok ma Yesu nokelo ma kinyalo yie to jochiendego kawuono biro we ngimani mondo Yesu obed ruoth kuomi mondo gik maricho mosebedo ka timore Nyasaye mondo otiekgi. Ma en mwaka mari mar loch minwa monego ibed irami chunyi ma e ruoth ma eta chako kodi mondo ichakie mwakani gi Nyasaye kibe weri lwet Nyasaye kiwacho ni timbe maricho gi yore maricho ma nyawuothe aweyo adwa duogo kuom Nyasaye mondo Nyasaye otimna maber. Kitimo mano Nyasaye moketa ka biro lochoni kendo mwakano nyaka ibed kod neno mitimo. Osiepna kata jachiendno noteri miwuotho mimako yath. Kane ginyisi ni yath kimako eka jua kali biro bedo kodi maber. Koro yath biro miyi customers mabiro konyi. Adier obiro kelo customers to pesa mokelo ok bi konyi. Omiyo wan gi ji matiyo kata e jua kali to giyudo pesa madongo kabisa to pesa go kethore kamano mok konygi. Ibiro yudo ka ng'at ma kamano pesa monwang'ono orwake mni raha. Orwake mni chode go kong'o emomadho. Oyudo pesa maduong' kabisa to odhiambo to entertain go ji e bar. Ma kiluwe kata kama oaye to ok odak ng'ama yudo pesa. Jachien ok nyal kelo gima konyo dhano. Yo mane iluwo mar ajuoke mamiyi yath mar tichno ema okelo chandruok. To wan keloni yo makare, Yesu Wuod Nyasaye. Minyalo yie kuome, jal magwedho ng'ato kod gima genuine. Wuon mwandu te mineno go mok ne. Nyasachwa ma wuon rawo kod liech, ma wuon mwanda kod gik moko te manie thim. Nyasaye mokano gold e bwo lowo ma mago mwandune te. Kiyie kuome en gi teko mar goli e gima timino. Molochni moting'i malo ma piny ne. Yo miluwo ema rach. Kech wan gi joma oluwo yor piny ma wach Nyasaye nochwanye. Ma kata sani kaka inena ka bet e studio kaka wuoyo e TV ka, idwaro ni ilor kata TV nikech mago gik mok konyi. Wan gi jok mohero mana piny, ma weche piny ema ohero. Omera kuwinjo kama igoye thumbe piny kanyo odhiye kata ng'ama jaduong' ma wiye otimo lwar, ochalo nyathi ma yaka pong'. Inya yudo ng'ama oti ma hike ng'eny katimo tim ma kata nyathi matin ok onego otim. Nikech jachien obaro kode. Kendo time mitimo jaduong' ok chal kod hiki. Nikech jachien omako pachi to in iparoga ni mano e raha. Mano ok raha, mano fuwo ma jachien opidho e obwongoni. Kech ka koro higni ma in go ing'ama duong' ma wiyi otimo lwar. Koro ka jachien oduoki ni koro kata iwuotho gi nyiri matindo ma eka pong'. Ne wacho ni ne ka raha ochoponi. En raya kose ura? Jochiendego nyalo baro kodi jaduong' kata hiki ng'eny. Miluw yo mok onego yudie jaduong' kaluwo. Kendo inyalo rom kodi kama ok onego romie kodi gi higni ma in gogo. To ma en mwaka ma Nyasaye wuoyoe kodi mondo ilokri. Mondo iduog e yor warruok, yor ma Yesu nokelo gi remo e musalaba Kalvari. Mondo ibed ng'at makare ma Nyasaye odak go. Kata jachien odagi kabisa ni onge kwe minyalo neno e ngimani. Omiyo kinde ka kinde in gi parruok, in gi achiedh nade, masiche ochomo ngimani pile. Dhako inyalo kendi nyaka ne kendi nyaka higni midago e ot mokendie ni. In onge higa misegabetie gi kwe. Pile pile en shida, koko, dhawo, ywaruok. Kech wan gi dhako motedo, jachien owilo chwore ma chwore ok nene ka chiege. Kendo adier gima dichwo ni timo kata odi ka kuodo wiyi, nyaka gi nyithindi minyuolo. Kech wan gi dichwo ma jachien olayi obwongone. Iyudo ka en ogo simu nyaka ne malacha to kata ne nyithindo madongo to ok obadhe. Owacho mowacho nyaka weche moko ka janyuol onego wach kama nyithindo nitie. Kech achiene. Mama mano seche moko e chuori, jachien obaro kode. To wan gi Yesu manyalo make kuom yie miloke mobedo dhano. Seche moko okinyi sama wuoyoni, jachien nopogi gi dichwo ni dak kendi. Dichwo no be winjo ni tinde en omedo mana mon to odhi. Onego ipar Nyasaye mahono, Nyasaye ma jaadiera, mwabiro lamo kodi okinyi ma kawuono. Nitie yo, nitie yo moro ma dhano oparo ni en yo makare, to bang'e otere e yor tho. Lokri mwakani kik ichak iyud yo materi e tho. Jaduong' lokri mondo mwakani iyud yo makare manyalo chungo dalani. Seche moko jachien tieko dalani kokalo kuom gima nitimo. Seche moko nipidho yath e dala kanyo ing'eyo. To yadhno emolokre cham mondo nyithindo tieko. Wan gi mine mane opidhi e yadho mwandu, ritogo mwandu. Yadhno tinde olokre ji matho e dalano iyiko pile pile. Okinyi ma kawuono wan gi Yesu yath ma ka ng'ato opidho e dala, to en okelo mana ngima gi kwe kod dongo. To ajuoke mag piny to wuondo ji. Omiyo okinyi ma kawuono ne gipar, ang'o mokelo chandruok e ngimani mama? Wan gi moko mane owuotho kuom ajuoke nodhi dwaro yadh hera. Mondo yake ologo dichwo mondo dichwo ohere e ot. Kaka nobiro gi yadhno kod kaka ode okethore mogik. Onge ber moneno. Yo mane oluwo kelo ne chandruok. Kawuono akelo yor ngima, Yesu ka Nyasaye. Jal minyalo yie kuome okinyi ma kawuono matimni ng'wono. Magolni jochiende maricho mosea piny masando ngimani. Kata bed ni yadh ohala ni imako mitimogo biashara. Sama nichako kode pesa ne donjo maber. Tinde ohala ochung' kodi chungo magi mitimo ok konyi. En ohala modong' kodi gope gi kwamo ma onge gima ber matimore. Sama nichako gi yath ma juoga nomi to ne konyi. Yo mane iluwo no emokelo chandruok ma sani mineno e ohandi no. Kawuono inyalo lokri migol yadh ajuoga miwit oko. Wach ni kiwacho ni Yesu e yo makare ma ng'ama oluwo faulu, an kawuono adwaro kawo Yesu. Nikech abiro lamo kodi Nyasaye kibende ineno yo marach ma jachien obarogo kodi. Mondo kawuono Nyasach polo kod piny mondo otimni ng'wono kendo mondo omi olochni. Okinyi ni ere yo mineno miluwo marach mineno ka omiyo jasigu sandi momiyo ineno kionge kwe iwuotho kidawori chunyi lit kama ibetie. Nyiri moko nyoluwo yo marach Nyo giwuotho ka gibayo gi chode koro piny ka gimako to gitimo abortion. Manyo gichwero remb nyithindo kapod gin nyiri. Sani yo manyo luwo no nyo dhi tedo ko jachien odagi no kopir nyathi. Kech manyo onego koro odagi rembgi ywak e lowo. Omiyo kata kama ibetie odi kae pi wang'i chwe ting'e gima nitimo. Moko nowito nyithindo e pipa, moko node nyithindo mangima. Moko nowito nyithindo guogi ma guogi ema ochamo. Yo ma noluwo marachno tinde odong' kode. Ochulo nengo mar gima notimo. Jachien sande. To kinyi inyalo yie chunyi ma emifwenyo adier gima atimo emokelona chandruok. To inyalo yie kuom Yesu mayalo gokinyi sani. Mondo japuonj oani malo mondo okechi. Mondo otimni ng'wono kendo otimni maber. Ere yo mineno miseluwo mokelo chandruok? Kata nikwalo mana gir ng'ato, ng'at ma nikwalo no nokuong'i. Omiyo in kama idhi kuong' luw mana toki. Wan ng'at ma kisran wuothogo. Kamoro amora modhi en kisran. Gimoro amora motimo en kisran. Onge gima timo mowuokne maber. Ki jachien omake kuom gima rach ma noyude. Omera, wan gi jomoko ma jachien oketo chuny moro kuomgi. Ma in kamoro amora midhi ji ok dwari. Kamoro amora midonjo ji loko ni paro kata ng'ama pok ichwanyo. Kata ubed mana dala mokendie, sama idonjo to ji chako ka gima ji oheri. Bang' muda matin ji oloko ni paro nyaka dichwo mokendi. Chuny mar rejection wuotho kodi. Nyasaye oketa ka gokinyi ma kawuono. Nikech Nyasaye dwaro mondo okech ngimani kawuono. Mondo otimni ng'wono kuom wach jachien timo e ngimani. Yo mane iluwono, Yesu nyalo lokie kawuono. Ma japuonj goli e yorno maketi kare, malochni. Nitie yo ma dhano paro ni en yo makare, giko mar yorno en tho. Yor chode kelo tho, kendo jochode te tho ka gwonyore ka dendgi otop. Negi ilokri kawuono mondo owari. Yor mer mineno ka koro iluwono, omiyo yawuoyi dok e dala gi lwetgi nono. Ka mon odong' kama ne gitiye nikech mer omayogi. Wan gi yawuoyi mong'e ma kodonjo e bat iluongo ni sonko. To en sonko ma chiege luoko ni ji eka chiem. En sonko ma seche moko kata min gi chi liel to dayo moti doyo mana nyithindo ma mbase mbase chiegi. Yaka chule gima docham e dala. Tije chido baro kodi wach iluongi ni sonko. Higani onego iwinj wach mondo ilokri. Mondo ikaw Yesu ja Nazareth, jal manyalo loko ngima ng'ato mondo ibed ng'ama owar. Mondo ibed itiye ni Nyasaye nikech jachien osesandi moromo. Okinyi ni ere yo mineno ka jachien nobarogo kodi nikech wadwa duogo e yo makare. Wadwa dok ir Yesu wuod Nyasaye mondo walem kodi. Mondo Nyasach polo gi piny otimni maber e higani. Mwakani kachako ka inena e odi kama ibetieni. Adwa ni inuang'ie yie okinyi nikech adwa ni alam kodi Nyasaye. Kendo adwa keti e lwet Nyasaye mwakani. Kata ka in ja ohala mohande ok dhiga maber, yie kawuono adwa ni alam ni Nyasaye mwakani nyaka ohandi dhi maber. Kata kimanyo ga tich to ok inyal ga nwang'o. Kaw certificate imak e lweti kawuono. Mwakani nyaka iyud tich makonyi. Kata bed ni mama, gik mipango ok timre niga mwakani nyaka timre. Omiyo adwa ni ibed gi yie mondo igo chongi piny kama inenani. Adwa lamo kodi Nyasaye ma jaadiera, Nyasaye mok riambi, mondo Ruoth otimni ng'wono e mwakani. Go chongi piny mondo walam kodi Nyasaye. Ruoth akawo janeno mar Lolwe TV ni akete e lweti okinyi ma kawuono. Ing'eyo gima dhakoni dwaro e nyimi, ing'eyo gima dichwoni dwaro. Nyasaye kata ka en tich ema dichwono osemanyo gaming'a. Okinyi ma kawuono asekete e lweti mondo iyaw yor tich ne dichwoni. Dhakoni Ruoth mondo itimne dwaro mar chunye. Nyaka jal ma jachien nobarogo morwake merni, Nyasaye lok ngimane. Dhako ma jachien ketho ode kodonjo kuom chwero rwake chodeni. Ruoth kech dichwoni kendo ikech od dhakoni. Par jaduong'ni, par dayoni, Nyasaye par kijanani gi nyakoni. Kama ng'ato ng'ato goyo chonge piny kata okulo wiye piny kolami, Nyasaye chop dwaro mari e ngimane. Mwakani asegwedho janeno mara mobet piny mondo obed mwaka motime neno kuom gik malich madongo mitimo. Erokamano Yesu kuom timo tije madongo. Duong' odogni manyaka chieng'. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Atieko kafulo nyinga, an Bishop William Abol, an jalego moro Malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Olympic Kibera kendo ka, e Kibera kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Kinyalo dwaro biro e kanisa kama nitie kiwuok in e Nairobi ka, kiwuok e area mar town idh gari namba 8 idhi adhiya railway station ikawo gari namba 8 to lori Olympic stage. Kiselo Olympic stage tigo namba mar sim maringo piny ka to ibiro kawi mondo okeli e church kama wantie. Namba mar sim en 0721 280025 0721 280025 Airtel en 0782 495 083 kata kia e gwenge mag Dandora wan gi kanisa Dandora, Kayole wan gi kanisa, Kitengela wan gi kanisa, piny Siaya wan gi kanisa. Kigo simu wabiro miyi direction mondo ichop e kanise magwa. Nyasaye mondo ogwedhi kendo Nyasaye mondo otimni ng'wono. Shalom.